Siasa mar twak medo nyuolo paro mopogore nyakoro mgajiwange pacho kae twak no mano mar conclave mano kir ka jatend ODM Raila Odinga kabende ntiere oganda makwede ntiere oganda makoro sire lwedo kabende roge mopogore nyakoro mgajiwang medo kwedo wachno mar goyo magina eti oganda mang'anyo mabende temo kelo tule kinde ng'anyo mano wakita ni piny Kenya William Ruto magiduto wai kunie chendo ni maro imore entarika 13 dwe mar 7 2025 machiegni chendo eno imore oroko pachie lai malote machoke na 3 no ngape mantela Facebook Ramogi TV K imbui mar X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube mangi thondweche Adonde maglisasi magobila podoketo moko kuom oganda piny bang' ng'anyo mar Sabasaba kariwruog Imlu wacho ni kwan gi yango ni ji moheo 50 nyocha onegi. Sami pe ja poni chung na de inga okwan be wape ndo inga wadagi It was not as uncalled for and I'm sorry I made a mistake. Ochuno jaod bura ma Kisumu East Shakil Shabir kwayo ng'uono bang' tipo moro tango ka orogo ne jopuonj ka koro riwruog NAT bende koro ke kode. Notice ni omiwa mar ndalo 4. Kosemiwa go ndalo 4 okonwa ni wadar. Koro wasewuoyo kodgi mwanyiso ni wan gi an alternative place as the county government kami bitergie. Jo ohala e boma ma Homa koro piem kod sama omegi mar dare genga paya ne chiwo thuolo ne yao apaya. Jalako maro en Belinda Phillips nyinga Lydia Okeyo. Duol matao yiere pachoka IBC okwedo weche mag moko kuom josiasa ni yiero mabiro nyalo biro bedo gi mibadhi. Ote mar IBC obire kinde ma duokruok osechakre wi kaka ibiro bagi yiero manyien ka women rep ma Wajir Fatuma Abdi ma oselieko ne gichano biro kwalo mbulu e yiero no. Si tunangojea tu debe iletwe hata kama tutakuwa na votes tutamuibia, hiyo si siri. En wach manyo wachi gi women rep ma Wajir Fatuma Abdi ka wacho ni gibiro kwalo mbulu ne jatend piny Kenya William Ruto e yiero mabiro. Wachno masani okelo ichkach ne josiasa makedo serikal tesre. Mimi kama wakili najua sheria iruhusu mtu kuhujumu matokeo ya uchaguzi. We want to tell wale ambao wanasema wataiba kura, William Ruto, Edwin Sifuna is not Raila Odinga. Eote margi IBC ogolo duonde kokale andika kendo kwedo weche makamago kagiwacho ne gibiro tiyo tiji kaka winjore kendo josiasa owinjore otegre gi weche manyalo miyo jopiny wito geno kuom chenro mar yiero. Kata kamano, jatend migao mar thieth Eden Duale wacho ni IBC biro tiyo tije yo makare ka oseo jogo makwedo duol no. And people are comparing IBC not because they have a problem with IBC, because they have a problem with the chairman. Jotelo moko ma Kenya Kwanza bende ochiwo pachgi e wikruok ne yiero no 2027. Wale walikuwa nominated waliaga dunia, hizo zote watafanya na najua kutakuwa na fairness. Kwetha mag jotelo masiro tend Kenya Kwanza kotane kod Kithure Kindiki ma en jalo mabende jatend piny Kenya odok ne serikal e wi chenro mag dongruok kendo lero ni jatend piny ibiro yier e tielo mar 2 kaluwore kod tije makare ne oganda jo Kenya ne giloso Kiamba e kaunti ma Kiambu kama Kindiki kod Lange okoni akwede kod weche mag athui e kind oganda jo Kenya owinjore oweruok godo kendo kik chik ne itgi. Kindiki mane oten kod jatend kweth mathoth e od bura Kimani Chungwa kod nyawadgi Silvana Sosoro koni mine ojende nyaka misir makare mondo mi gidongre bende gi medo ni thuolo masani en matich ok siasa kaka kweth mamoko osebedo kokasore kod wechego mag siasa ma oiu. Ruto akitupatia hiyo pesa ya kujenga barabara, si hata nyinyi mtamwangalia huko mbele jameni, si itakuwa tuta. Na hii mambo ya uchaguzi sio mambo ya vita, hii ni mambo ya uongozi. Mwenye anachaguliwa anasaidia, mwenye hajachaguliwa anangojea atachaguliwa siku nyingine, ama namna gani jameni? The Prime Minister has asked for a dialogue among the generations of Kenyans. Now you are saying that Raila Odinga has no contribution in the politics of Kenya. I want to tell you, my friend, Raila Odinga has not requested you as a tribalist to dialogue with him. He is asking the people of
of Kenya to dialogue as Kenyans. Kenya hii haingekuwa mahali imefika kama si baba Raila Amolo Odinga. Na sisi tunawaambia namna hii, mwaka ya 2027 ile siasa tunataka kumaliza ni siasa ya entitlement Kenya hii. Mokom jotend riwruog siasa mar Kenya Kwanza kotene kod jating ndai ma jatend piny Kenya Faruk Kibet oseokweth maketo sirikal testre magiwacho ni owinjore omi sirikal mane oyier thuolo mar tiyo gi lek maloko ngima oganda jo Kenya. Negilose kinde nyasi mar Harambee ne kanise 16 ora ma Transmara na Rock South gimedo oseokwethno kuom siawo rawere ne lweny kod ketho mwandu e Thurkai. Yule mkabila tulikuja naye hapa siku nyingine. Tulikuja kanisa hapa. Imagine alikaa na Wamasai dakika 20. Hata ile issues MCA aliraise mpaka leo haijajibiwa. Sababu mali alipeleka tu kwa ukabila. Sasa sisi hatuko kufanya hivyo. Sitasimama hapa nirudi tena tuseme maneno ya stima. Nataka nikubaliana na vile rais amesema siku ya jana. Watu chochee kwa misingi ya ukabila ama hata kwa misingi ya vizazi za watoto wetu, ili Wakenya wapigane ati ili wapate nafasi ama shortcut ya kuingia kwa uongozi kabla ya 2027. Nataka tu kuhakikishia rais wetu William Samoei Ruto, hapa Narok iko lock. Ukisikia watu wachache wanakuja hapa kutumia ukabila, sisi ambayo ni wenyeji wa kaunti hii ambayo mimi naongoza nao wajumbe, sisi tuko nyuma yake. Mimi najua kwamba ikifika hiyo wakati sisi tutakuwa watu ya kwanza kuhakikisha ya kwamba Rais William Ruto amerudi kwa tamu nyingine. Kona mungajwang chenro mano losi gi seneta wa Migori Eddie Okech margo ya rambene kanisni e ward Makalda Kanyarwanda sub county Manyatike no bedo gi ng'ikruok kuom kinde bang' moko kuom rawere temo tamo MCA ma Makalda Kanyarwanda Felix Okwanyo donje nyasi makamano. Okwanyo mano donje nyasi no ka MCAs mano chope nyasi no ne osewuoyo no yudo ka moko kuom rawere ochung' e rangaj donjo kendo ne temo geng'e. Kata kamano MCA no gikone oyudo thuolo ma odonje nyasi bang' moko kuom jotend siasa go kod jotend kanisni no kweyo rawere go. Josiasa mano chope nyasi no noriwo koda ka jago pore od bura mamalo Silvans Osoro jatend migawo mar teko Pio Wandai e kin mamoko. Omera. Limuru do kesto. Mimi ni ODM. Na hii mchezo naona hapa itaharibia watu wengi sana. Itaharibia watu wengi sana mambo ya siasa. Wakati ikifika. Kwa hivyo mjihadhari sana. Mambo ya siasa nyumbani mpeleke pole pole. Ni vile sio vizuri kwa kanisa, lakini ni kitu ya kawaida. Unajua siasa iko namna hiyo, siasa sio crusade. Siasa saa zingine inakuwa namna hiyo. Haina ubaya. Wanasiasa, na mimi naeleza vijana wenzangu, wanasiasa ni mandugu. Wanasiasa ufanana. Angalia hapo mbele tumeketi tena pamoja. Wanasiasa wako namna hiyo. Usiinue ngumi na fimbo kwa mwenzako kwa sababu ya mwanasiasa. Wadu wa kwer, nikibiro manyo gimoro, wamenya gikwe, wamijo wadu wa luor. Okuber. Ero kamano, vuvuzala biro rito matin. Aneno marach kamine madongo chungo karingo, wanyaka giwelo moa oko mar Nyatike. To wabiro wakuodo wiwele Nyatike ka, e siasa magionge gin welo. Mano gima wakashifu, Mheshimiwa Tom Odege gi gavana gi seneta, wapuonjuru jowagi ni welo nyaka miluor. Riwruok ma ok mar piny owacho mong'ere kaka Independent Medical Legal Unit kata IMLU ogo report mayango ni maromo ji 50 nowito ngimagi e kinde ng'anyo mar Sabasaba. IMLU bende oseote ma jatend piny Kenya William Ruto mar ne jong'anyo mondo mi ochwad tiendegi gi magina. Hagiwacho ni ote jatend piny no kod ma jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen keto arita mar jong'anyo kamarach. Fomara Cynthia Onyango ntiere kod ler. Ndalo auchiel bang' ng'anyo mar Sabasaba, chik mar jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen mar ni obila ochwad jong'anyo mamonjo tesend obila kod magina kendo neggi
kod wach mar jatend piny William Ruto mar ni obila ochwad tie jong'anyo kod magina kendo hinygi medo yudo kwet mager. Kaluwore kod lipot makende mar Independent Medical Legal Unit kata IMLU ewi ng'anyo mar Sabasaba, kwan mar jogo manowito ngimagi e kinde ng'anyono mawuok tich juma mokalo medore. Ka e kinde ni, IMLU koro yango ni jogo duto manowito ngimagi e kinde ng'anyo mar Sabasaba gin dhano mohewo 50. IMLU wacho ni thoe makamagi kelo luoro ahinya to kaluwore kod ote mar jatend piny William Ruto kod jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen magiwacho ni medo kelo liet pacho ka e kinde ma obila iseyo e tiyo kod teko mathoth e kinde magigayo jong'anyo mani kod ng'ur ewi chenro mag sirikal e pacho ka. IMLU oyango ni e pend chik 245 kare 4 mar katiba ma pacho ka miyo tend bad migawo mar obila thuolo mar chung' kigin kendo tiyo tijegi kaluwore gi kaka chikegi oyango, ka gilero ni donjruok mar jatend migawo mar arita e kaka obila onego ga jong'anyo en ataro mar katiba ma pacho ka kod chike mag tije obila. Riwruok mar IMLU koro dwaro jatend piny William Ruto kod jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen mondo wit oko chik manyocha gichiwo mar obila chielo jong'anyo kod magina kendo nyiso jotelogo mondo kwa jo Kenya ng'uono i weche mayande giwacho ayanga e lela. Gilero ni ma biro duoko geno mar jopiny ewi tije obila ka giwacho ni obila bende owe mondo tijgi kaka katiba oyango. IMLU bende onyiso duol marango tije obila pacho ka IPOA mondo tim nonro mapiyo kendo mogidore matut ewi tije obila mayando nenore ka okalo chik kendo neni jogo duto manoyudo midhiero e kinde ng'anyo yudo ratiro e kinde mowinjore. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Kwadhi mbele ni moko kuom jotele kar chung' od bura magem owuok oko mar kwedo nek mar Wakeini mosebedo kadhi nyime kuom thuolo mar dweche 2 gino magiwacho ni osemiyo gi nying marach kaka jogem piny mane oluore weche mag somo. Kodane kod jalony weche mag telo Mikai Tabitho Gutu giwacho ni nek makamano osekelo luoro e kinde Wakeini e kar chung' od bura no machuno gi mondo mikoro gilor kuonde timo hale samachon mar dok pacho gino makoro thiro yuto margi ma pile. Maitudo kod tho mar nyadendi ma jahigni 24 Julian Njoki chowito ngimane yo magala. Thomas kuom kikruok makamano kwadhi mbele en ni moko kuom jotelo e kar chung' od bura magem owuok oko mar kwedo nek mar Wakeini mosebedo kadhi nyime kuom thuolo mar dweche 2 gino makoro giwacho ni osemiyo gi nying marach kaka jogem piny mano luor e wechego mag somo. Awinje siganani. Kamachielo Nyakwaro Mgajwang en ni jaod bura ma Kisumu East Shakil Shabir gikone to nodok chien kendo kwayo ng'uono ne jopuonj mag skunde sekondar ma St. Peter's Kindu bang'a ka picha nyocha omake kabede nosiemo wang' ji adhara e mbele jopuonjre magibire kinde mar riwruog jopuonj mar NAT bade ma Kisumu oko mar kwedo tim mar Shakil no makoro giwacho ni ok nikare kendo ok nyis luor ne jopuonje. Ang'no mi sigano bende kuom thuolo mana machuok kende kae to bende wayudo ni ng'anyo mano bagie pacho ka Nyakwaro Mgajwang tarik 7 dwe ni nyocha okelo thone moko kuom oganda jo Kenya ka moko to dong kod hinyruok. Achiel kuom rawere mano yudo hinyruok en Nelson Madiba Mandela mabende nochwad gi lisasi e lwete kendo pod medo yudo thieth. Kaka ifinya kidilero no obila dwaro mondo mi Mandela ochwal ne gi lisasi toka no setimne bero ni margi ne makoro ginyalo chwale ne duol mar IPOA. En ng'anyo manobagie gwenge mopogore opogore pachoka. Ng'anyo mar Sabasaba mabende nokelo hinyruok ne moko kuom oganda kama moko to nowito ngimagi. Wuoth tero achiel kachiel nyaka gwenge Masironik bomo ma Ugata Rungai e kaunti ma Kajiado. Ka waromo gi rawera Nelson Madiba Mandela manochwad gi lisasi kar 8:30 e kinde ng'anyo no mar Sabasaba. Me and my family, me, my dad, my mom, was standing outside. After a while they went inside, so I moved forward a little bit. As I was standing,
some lady just asked me, "Why are you bleeding?" As I looked on my arm, I also saw blood was coming out like this. So some people just told me, like, "Let's go tell the police they have shot you." Luoro machal makamano noweye godo nochune mondo miyo rang kaka nonyalo yudo thieth mapiyo kaka yor reso ngimane. I ran back home. I rushed to my room, took my car keys. My mom was still screaming. When she saw me, she started screaming on top of her lungs. So people were wondering what was going on. But I just rushed to my room, took my car keys, drove myself to hospital as my mom was screaming. Sasa mimi napiga nduru tukienda. Napiga nduru ndio anaendesha na mimi napiga nduru paka tukafika hospitali. Ma ekaka jacket manorwako chieng' nokodhie ka thieth ne chalo. Opong' kod remo ahinya to e bade kama lisasi nochwado. Mandela kata kamano noyudo thieth kendo notimne bero mar golo lisasi. So that's when they took me in. He analyzed the wound. So he saw like my arm had 2 holes, 2 exits. So he thought the bullet had exited. But he found out that the bullet didn't exit. It just hit my rib towards the heart. Bang yudo thieth, nochiwo lipote te sendo bila maonga tarungai. Kama obila bende no penje kanyo manokete lisasi, tok bero mar ni obila uon. Emano winjore kauting mar cholo lisasi no, neduol marango tijo bila pachoka aipoa. They wasn't asking, "How are you doing?" They just asked, "Yo, risasi iko wapi?" So I just told them I left it with my lawyer. My lawyer took it. They always ask for that bullet. Where is it? That bullet should not be with the lawyer. They are the ones to take it to IPOA. But at this point, we thought, like, if they're asking this much, let us ourselves take it to IPOA ourselves. Min mare Meriobel wacho ni masira no podo weye gi peke chunye kendo dwach gi maduong'. En mondo mi duol mara IPOA otim nonro ma ok oninde nyabathe konchiel. Niko na uchungu sana. Na represent wa mama wote wa Kenya na wale majenzizu wote ambaye wameshutiwa. Nilikuwa nataka niulize serikali hivi. Our president, tulikuvotia, tulikupenda. Lakini saa hii ingekuwa ni kijana yako ameshutiwa hivi, ungesikia aje? We ni jibu, ungesikia aje? Mimi nakuuliza kama mama. Kaluore gi duol mochung'ne rango ratich oganda KNCHR, jiduto mosewito ngimagi kotenore gi ng'anyo mar 77 nyaka sani romo 30 kod 8. Efi Nyakidi, Romo gi TV, Nairobi. Serikal koro isundo mondo mi ochiw ler ewi tho mar nyako ma jagni 24 Julia Njoki manyocha wito ngimane kantiere rumand na nyuki. Kweth makero serikal tesio koni obila ntiere kod tim marach matiyo kod teko mathoth kuom jopiny. Bende gidwaro ni jatend piny William Ruto kwa ng'uono ewi wach nyiso obila mondo mi ochwat ji gima gina etiendgi. Walter Nyambaga ntiere kod ler. Kagiloso kod ute fombo Nairobi, kweth maketo serikal tesre to kod mago makene ratich oganda wuok tung mosuo kod serikal. Kagidwaro mondo mako bila maitudo kod tho mar nyadendi ma jahigni 24 Julia Njoki chowito ngimane yo magalagala kanie romand mana nyuki. Mana bang'e kadonyo chomiera mbun ma siling 50,000 kata kamano omenda no nyocha otame chulo. We want to demand that the killer of Njoki is arrested and held to account, and that Njoki gets justice. This follows a similar occurrence when Albert Ojwang died in a similar manner. We want to see IPOA in action. We want to see the constitution being implemented. We want to demand an end to these normalizations of police brutality and police killings, and that the Constitution of Kenya 2010 is implemented to the latter. Giko ni nek makoche lweto bila medo kelo chich mathoth kachutho to winjore gi bed kod ting mar rito ngima mag oganda. Gichiwo ranyisi kod nek mar Albert Ojwang. Justice for Albert Ojwang, justice. Justice for Bridget Njoki, justice, the 12-year-old. Kweth no kone jatend piny William Ruto mondo kwa jo Kenya ng'uono ni maroko winjore ochiw jipo ne obila mondo go japiny kod magina aoyaye. The head of state, President William Ruto, and the Minister of Internal Security are talking about shooting goons. This lady, in her posture, in her being,
was the opposite of a goon. Demand that IPOA does immediate investigations because the police officer who, on whose hands she died is known. We are very concerned about even the utterances of the president saying that you should shoot the young people when they come to exercise their constitutional right to protest. We are pushing back on these retrogressive tendencies. Gitelne kalure kod chal mar kaka Kenya en. Twak biro ta kod ji man kod dwachi giwuon. Ok nyal reso jo Kenya. Masane ni kod adhonde mag nek motim kod obila. The former Prime Minister Raila Odinga has begun to say that he will go around the country selling something he's calling a conclave or a discussion with young people. And we want to say very, very openly to Mzee Raila Odinga, follow the advice of Gen Z and keep away from this matter. This is not going to go away. Kenya is not going to be silent until these freedoms of Kenyans are actually kept at the forefront. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Daken para kodari nyakoro mgajwang wakayo mokwongo chenro en hoimore sande ogunda kantiere Ahero entiere Kajulo wachone owinjo maber ahinya ka entiere Kisumu County. Collins Nyakwa Rosa Mano Reverend owachono kao oko mos mage mamidhiambo Ramogi TV chope yo makare kaka kamano wachoni jo Migori County to koro njawa gin kanyo ge minode Elder Ruben Nyambai kod Alex giwinjo wechegi kan gintiere dala Ndere Siaya County. Penano kanyo ote mar Kauli Bernard kantiere Migori County mano Sergeant wacho ni onge kwalo mbule yiero mabiro wacho jatend piny biro yombo gokinyi mang'ich kod ombulu to kamana ahinya Kauli eno bende ote mar mwalimu Jalgi mwalimu Bernard gintiere kodwa eyo makare. Pastor Juma Orundu wacho kacha ni entiere kodwa kaka manonge kanyo gilit mar tho mar Pastor Victor Omiti mar jonjore onego kogwen wacho ni gikwero tim makamano mar neko tendre god weche go mag rochruok magarita e gweng kono Musa hinya kumano bila shemo toto nyisa kacha ni oluwo weche geyo makare wacho ni jo Kenya obed realistic wacho ni community policing osefail kendo wacho ni mahegi makoro miyo koro ganda bende okne ber mar polisi ni sama wase obila to wakwongwa kwed jonjore magin mawango stations kwalo mwandu kendo nego nyaka oganda gipache ononi obila owinjo bedni ing'iyo kaka owinjo omi tich mondo tich gi eyo makare eno chiwo kanyo ote mag pachne Poch kod pak ne obila kako setie Thurkae. Ano bende ote mar Pastor George mar Homa Bay Full Gospel Glow kachiel gi Pastor Elizabeth gin kodwa kache chendo gi Madam Vida mar Nyal Kenya Primary gi mora hinya gi chendo mar Ramogi TV wacho ni gilamo ne piny Kenya yo makare mondo mi weche gi mag siasa gi liet mokasore bedie makare. Ivan Soyuga Wasonga wacho ni en bende entie gi Rosemary Oyuga gi mora hinya gi chendo ni kachiel koda Kuku kod Samuel Owuor. Ano bende Honorable Benedicto wacho ni en Jakobura Masogo wacho kacha ni weche mag IBC kik giket piny Kenya gimano sene e yiero maganario gabirio wacho ne giduogi e geno ne oganda jo Kenya kaka duol no manyien mar IBC. Tabil Juma bende ni kodwa e chendo nyakwaro mgajwang wacho no sechope yo makare. Bende aneno kanyo ka Engineer Fred Okelo Nyakwar Nyapi wacho kanyo ni en chuny jagedo lo weche gachiel kachiel kentie Kabondo duto gine dala mar Kadongo piny Rabuon Thurgi Dr. Ken Muga wayo matin Nyakwaro mgajwang chendo ino imore kikidhi mabor. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. You'll build trust by me knowing that you're actually not interested about my title. If you're just saying hi to me while you're
looking at my shoulders to see who else is the biggest or the big shot in the room to say hi. I don't think that can be achievable or that is normal, because let me tell you, your body will just shut down. Your body will just tell you no. Even your emotions, you can tell when they're not in check. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. In the kitchen, what do we bring? Reka cubicle string, flavor on a string. Pull it, tear it, crumble it. Let the fresh flavors all get in. Make it bits more tasty, family more healthy. Reka cubes could string my bestie. Reka cubes ming'eyo cha mandhadho mare miyo chiembi medo bedo mamit moloyo. Sani koro nitie paket manyien. Yud mari e duka kata supermarket mantie machiegni kodi kawuono. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Machiegni kendo nyakoro mgajwang chenro ino imore wadhi mbele gi weche manyien. Jod bura ma Kisumu East Shakil Shabir gikone to odok chien kendo kwayo ng'uono ne jopuonj mag skul sekondar ma St Peters Kindu bang' ka picha nyocha omake ka osiemo wang' gi adhara e mbele jopuonjre. Magi bire kinde mar riwruok jopuonj mar NAT bade ma Kisumu owuok oko mar kwedo tim Shakil no magi wacho ni ok ni kare kendo ok nyis luor ne jopuonj. Jafo mar Armstrong Osutu antiere kod ler. You can just sit there like this. E tipo ma osebedo ka luorore e mbui kama jaod bura ma Kisumu East Shakil Shabir ineno ka siemo tong wang' jopuonj ma sikund sekondar ma St Peters Kindu e mbele jopuonjre ka wacho ni gisebedo ka giulo e tich gino ma osemiyo skulno osebedo ka yudo duoko morem mag penj. Shakil iwinjo ka chiwo siem ne jopuonjgo ni obiro chungo gi e tije kendo miyo jogo ma oikore ne tich ka wacho ni obiro ndiko nyapara ma biro keto nyong'ong e tije jopuonjgo. Ucheze tafadhali watu wa TSC. Ucheze. I have got you by name. I am asking for your records. Ninataka kujua unaingia saa ngapi, unafanya nini. I have put somebody here where bado kujua. Wazazi patie mimi nguvu. Tufukuse hao yote waingie hapo. Dhok ma kama osenyuolo paro mopogore opogore ka jotend riwruog jopuonj ma NAT bade ma Kisumu to wuok oko mar kwedo siem mane Shakil ochiwono ka giwacho ni ok onego siem jopuonj kende to ji duto kama onywando jonyuol kod jopuonjre e wedo oko marach. Gima lich momiyo momiyo mbunge ne otimo gima lit ni kata sano mako dhowa kaka Kenya National Union of Teachers. School kotimo marach. Ok en janyuol kende mwasiemo. Ok en japuonj kende misiemo. Ok en nyathi skul kende misiemo. Kite adek machalo kit kendogi nyaka ket kamoro achiel mawach weche mag somo moko dhi maber. Giwacho ni jatelo no koningo donjre e chenro mag ndiko jopuonj kendo lu tijene mag od bura. To kikibi nidwa chalo Teacher Service Commission nin be kori a piny ni nono gimomiyo curriculum implementation of the piny.
Liet makama ne ochuno jaod bura Shakil Shabir mondo dog chien kendo kwang'uono jopuonj go. Shakil wacho ni ne okier kendo gino mane otimo mbele jopuonj ne ok ni kare. Give my apology to all teachers and even the teachers of Kindu for the behavior or the way I handled the matter the other day. It was not as uncalled for, and I'm sorry I made a mistake. Jaod burano kata kamano kwa jopuonj go mondo ket maino mar medo bero chenro mag somo e skundno ka wacho ni giketo omenda mathoth ne migawo mar somo. Our parents cannot send their children to school for 4 years only to get E's. Bursaries are there. The government of Kenya is paying each teacher, so much money every month. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Ng'ata chielo yangi ni nowito ngimane masira mar mach manomushudia umanyore kar dak ma Jericho kendo wang'o ute maro mauchiel ka gino madikel mach makamano poko yangi nyaka sani. Kaluwore gi joneno, jalno mose yangi kaka Timothy Ochieng ma jahigni 43 ne nie ode kende seche mane masira nojuke kamage ne timore kinde ma stima nolale kar dakno. Giwacho ni nego majno manomuoch kar sa 10 otieno ne obedo matek kaluwore gi alworano kaachiel kod iro manobumbore mapiyo. Majno ne oduogo neg kar sa 9 okinyi ka oketho mwandu manengogi pok oyangi. Ringre Ochieng ne osekaw gi obila kod apisa ma okwach kich. Majno nochakore sa 4 mar otieno. Pandani, na vile alikuwa pandani, area ilikuwa na stima at the time kutoka jana. Na vile alikuwa hapa, alikuwa ashamaliza kula, ako hapo kwa nyumba yake. All of a sudden tukasikia moshi. Lakini moshi hatujui pale inatokea. Sasa kuangalia, kumbe moshi sha contain nyumba mzima. Alikuwa reduced into flames. Hai mtu wetu juu. Flames. Kichwa hakuna kitu. Kichwa tu skull peke yake. Tumetoa mtoto mdogo hapa. Bro yetu sana. Alikuwa ashatoka kwa bed. Haku hapa. Alikuwa hapa chini. Alikuwa anatafuta mlango mwanzie hapa. Mlango ndio hii. Huyo jamaa alikuwa anajaribu kujisave. Haki moto ya uchungu ya moto. Hayo kitu imeniuma. Na itaniuma maisha yangu yote. Pole sana. Tunazima moto huko nje George, kumbe hatujui bro wetu wako hapa. Hatujui. Tungemtoa. Tungetolewa. Nivila tu kujua kwa hapa hivi. Osanyane oganda go moko kuom jotele kar ching'od bura magemo wuok oko mar kwedo nek mar wakeni mosebedo kadhi nyime kuom thuolo ma dweche 2. Gino ma giwacho ni osemiyo gi nying marach kaka jugem. Piny ma giwacho ni noluor e yor somo. Kotane kod jalony weche mag telo Mikai Tabitho Gutu giwacho ni nek makamano osekelo luor e kind wakeni e kar ching'od burano machuno gi mar loro kuonde gi mag ohala sama chon mar dok pacho gino makro thiro yuto magi. Gikwo jaod bura mageme Lisho Odhiambo mondo mi oluong romo mar arita kwe monyondo nyaka josiasa makono matwak ewi yore mag duoko kwe e sub county mageme ala. Ng'ama miyo konego dag ni en koro ng'iyo toke kowuotho kata kotimo ohala. Koro waluongo jotelo te mantiere Gem, mantiere Siaya mondo gi address the issue of insecurity ma osebedo katimre Gem ka. Mondo mine owuoth kotegno nikech kaponi nek dhi mbele kata odiochieng' nega. Koro nego wawuoth godiochieng' kwategno. Otieno kwayo ohala to wuotho tim nade? Kendo kwang'e ni security waber. Bring all the leaders from Gem, regardless of which divide of the party you're coming from. But bring all the leaders so that we sit down and we go and approach this matter with the people who are sitting at the national government. Either we go to the PS, who is in charge of internal security, or we go to the Inspector General of Police, and then we say enough is enough. A lot of killings are happening in Gem. Gem cannot have a bad name. That Gem in Rivayala is where bodies are being dumped. The woman want to go to Gem car. Kata police of Inakonyawa. And
wan nyaka wagol nyithindo marichogi gi joma timo mahundugi, tawachonu ni an kod welwenyni wagoye nyaka giko. Tan Municipal ma Homa Bay koro keto winjruok gi johala maduknigi e ginga paya mawuok Homa Bay High School nyaka osiptal maduong' ma Homa Bay mondo mi gimuko kod duknigo kendo kendgi giwegi. Ma en winjruok mano bedo bang' Tan Municipal no timo limbe ne johala go kendo jiwogi mar chako dar kendgi kaluwore gi chenro madhi nyime mar bero boma ma Homa Bay ne romo mar loch gwenge dwe manyien. Hali abich ne giler kwa e kaunti ma Homa Bay. Johala mani kod duknigi e genga paya mawuok Homa Bay High School kochomo osiptal maduong' ma Homa Bay koro chako muko kod duknigi bang' notis mar ndalo 5 manomigi rumo kendo donjo winjruok gi bod matayo municipal ma Homa Bay wi chenro mar daro gi oko kama gisebedo ka gitime ohandgi. Municipal ma Homa Bay dhi nyime kod chenro mar golo oko dukni mogere genga piny mopogore e bomano kaluwore gi chenro mar bero bomano motelo ne romo mar loch mar kor gwenge mibage kaunti ma Homa Bay dwe manyien. Maneja mar bodno Sigara Gumba wacho ni gisechopo winjruok kod johala go mondo koro gidar kendgi ma ok muk duknigi kendo paro mar muko containers mag johala go eko koro ne giwere go. Kaa ok owinjo ji obede. Koro wasewuoyo kodgi mwanyisogi ni wan gi an alternative place as the county government kami bitergie to nyaka watergie yo mochan kabisa. Koro gikuong gigolo containers, then gibiro for a fresh approval to approve negi procedurally, then watero gi kama oselosi. Koro wasewinjore waduto wamiyo gi kawuono kaka ne wawacho to gigolo these containers. Okoni chakre juma manyien johala makro ne umuko oko containers mag gi genga paya no gibiro lalore go mar manyo gi kama chielo makoro ginyalo dhi nyime kod chenro mag ohala mag gisebedo ka gitimo. From next week wangi kaka watimo approval mondo gibed resettled. Koro akwayo jowa mondo o understand ma te en gima bro dhi across the municipal jurisdiction, all the places ma okubedo designated mondo kete such kind of structures. Koro mane point kendo position mar sirkal manyalo wuoye nikech en adieri mantiere. Koro kanyalo wacho gimoro kata nadwa police jowa to ber mondo anyisgi adieri mantie to gitiego jok matiyogo tigo. Kata odoko ne johala go eko dar kendo muko oko duknigi to gin kod kibaji maduong' ewi kuonde makoro gidhi kete containers gi go bang' ka gisemuko gi kapok oyudnegi kama chielo ma ginyalo time ohandgi. Gidwa ni mondo sirikand kaunti omany kaka nyalo konyogi mapiyo mondo chenro gi mapile kik rochre. Notice ni omiwa mar ndalo 4. Kosemiwa go ndalo 4 okonwa ni wadar. Tidar to kokoni kata ni dhi yiengo container nini kanye, okokoni ne dhi timo ohala kanye. Mane gima pod omako dhogwa container to wayie ni wagolo tek to tek. Jothoth jok man kae odak e town. Kiting'o container ni watidak e landi moro matin makata kaka kama idhi yienge container ni onge. Samoro ikawi ikete ndara kiny kichiewo to ng'ato ting'i. Kwayo mar jopiny ne niya. Instead of planting trees kuma igole gik moko no. Trees and flowers. Sharamedo siptol kae. Ginyalo kelonwa a more developed structure like we see in other towns mondo wanyalo chule rent. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jopiny gweng' Malala e location mar Ujo e kar chung'od bura ma Homa Bay Town koro dak gi luoro kaluwore gi monj mar ondieg kwach masani otucho monjo kendo nego negi jamni e miere. Jopiny go wacho ni kuom thuolo ma jumbe 2 mokalo gisebedo gi luoro kaluwore gi monj mar leno ma giwacho ni geto mier ma opidhe chiaye ma gimonje seche mag otieno kendo ginego. Tieno ma piny oruo kawuono le ma ichich go ni ondieg kwach no monjo dala japith jamni more gweng'no kendo nego rombe 8 e Abila. Apisas emigawo mochung' ne rito le mag bunge KWS manotimo limbe dalano yango ni rombego ne onegi gi ondieg kwach. Ka jopiny go koro kwayo KWS mondo mi otim mapedha mar mako lego ma giwacho ni koro biro lokore gi dhano. Can you get some? Gin jamni 8. Ondieko nego kanyo achiel ochamo kore ni endi mogolo nyaka chunyne te. To modongo eko to onega kanyo endo te. Koro kane pok ma otimore juma moro achiel gi nus jumbe 2 kama ni antiere kod guoga mane nindo kama jamni nitiere norito ga dhok kata ka ng'ato dhi kanyo to nokinyal chopo.
Koro aparo ni kechon diegni kano donjo to winjo much rombe kama rombe ninde to kanyo endo bende mane guoga nendo nitiere. Ne o attack guok. Mano omako guogi to koro gima nobuoga ni guoga ni omako nego to ywayo dhi gode tokot mo ochamo guok. Kenya Wildlife obiro ka ging'iye to giconfirm ni gino en kwach. Rombe 8 onindo piny kanyo endo kendo tho. Kaluwore gi ngima dhano kaendi, wan bende waluor nikech ka ji wuothe mang'eny. Ji wuothe mang'eny kaendi ji ok ong'eyo gini nikech maendi en gimoro motimore to ok timre ga pile. Mok en gimotimore mokwongo. Area wani eri nitiere insecurity mar animal mar chiang' mipidhogi nikech ondiek isia. Mana jatend piny Nigeria Muhammad Buhari ong'ielo rengo. Familia mar Buhari olando tho mare kagiyango ni owito ngimane koyudo thieth osiptal moro e boma London e piny Ingresa. Buhari ma otho ka jahigni 82 notayo piny Nigeria chakre higa 2015 nyaka 2023 ka bang'e to lemono nomaye gi jatend piny masani Bola Ahmed Tinubu. Koyo machielo Nyakorom Gajwang' chenro eno imore mos ahinya kuom malal mar jatelono machon mar Nigeria Mondo Migi Kue. Kennedy Ogila wacho kacha ni entiere kodwa kwa yaseme kombewa mora ahinya gi Ramogi TV. Florence Katelo wacho ni wach kwachno okomore kata matin, wacho ni en gima ok owinjo bed ni timore. Wuon kwacho wacho no duogi okaw kwaje. Eno bende ka wacho ni entie Bondo Town gie sani. Mark Musinga wacho ni en japuonj wuod Muhoro. Wacho kanyo ni en gikwayo rais mar jatend piny Kenya William Ruto mondo mi jo polise kik go ganda mang'anyo gi risasi, kendo kwayo Gachagua gi Martha mondo mi orwakie twak e kind oganda jo Kenya. Jaote Millicent wacho ni Siaya entie kod wayo makare. Ayan Benbela bende wacho kacha ni entiere kod wuoro kaka wabunge tinde okaw tij TSC makoro wacho ni girogo ne jopuonjo. Wacho ni oken gima kare gima Shakil otimo ok owinjore kata matin. Felix Ochari wacho ni IBC gidwa neno kaka dhitiyo. Wacho ni winjo bed ni chako tim wechego mago magiyiero. Godo Nagu kontiere kodwa bende aneno lina kinyi kantiere Musoma e piny ma Tanzania wacho no luwo wechege makare. Rolex Ochieng Ondeng wacho ni entie Homa Bay, wacho ni apedha deber ka otimne hundiege kwachno nikech dhano be koro ngimane ni kamarach nyate lura no mane masira makamano yudre. Mandelo Liala mar Kibiri Ward wacho ni ne budho gi familia mare kaachiel gi mi Christian Niala wacho no mora ahinya kaka Ramogi TV kelo wechegi e yo makare. Wach mar shoot to kill no wacho no mako dhog gi kaka Genzi. Oyo matin waduo kod mathoth Nyakorom Gajwang' kidhi mabor. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. Summer vibes, Dubai's got them. And View Travel's got your perfect deal. From only 95,170 Kenya shillings per person sharing, enjoy return flights, UAE visa, private airport transfers, city tour, desert safari with a barbecue dinner, a Marina Dow cruise, and 4 nights hotel stay with breakfast. All the magic of Dubai, one unbeatable price. Book your perfect Dubai summer escape today. Call or WhatsApp View Travel on 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Sometimes I need a fragrance to keep me calm, stays fresh in the heat and feels elegant into the night, lasting longer than expensive perfumes. New Downy, lavender calm, sunrise fresh and sweet elegance, freshness that inspires confidence.
Emosemia sudo nyime Chonga gilo Emomia chano kama Chonga Emosemia sudo nyime. Mondo yudwe ni kaka sikiza tune mari D star 860 star 418 hash. Ramogi TV enod jower duto. Ne opidhogi gi hera, nomiyogi kar dak, kendo puonjogi tiend bedo joot. Kata kamano, kaka kinde ne medo kalo, ich lach kod nyiego ne omedore e chunygi. Babawa nyalo kawo mwandu te to keti nying nyaminwa. Nikech timbe maricho mag jopiny, yawuote nobedo wasiku. Podi wachiri gi siji ni wecha juoga, siji wecha ngo. Kora juga kukwa ilak mbura magol, tidhi golo ne kanye. Be ng'uono nyalo loyo ich lach. Mano ok en lweny mar mwandu kende, to en lweny mar rito ngima joot. Mana e Winam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai.